manifesto magi biro bedo mane ainya motelo ne yiero mano mar higa mar 2027 kuku otieno mar thim licho inga Migori County ngisa ka ni Joyce Mosno wadwa Nduku amorga kode sana gi kaka olero weche siasa ma Kenya ok odog ne ngato angata to penjinago nito joko mane Gashago oyierogi ere lokruok magidwa singo ne jo Kenya to nosemigi thuolo mar telo to onge gima ne gitimo jo Kenya podi nindo mana kech oda bende wacho ni chako chama to ok yot lakini loso chama ok en tuk nyithindo loso party bedo kod grassroots offices mobilization and nominations ema koro tek kasto koro matching energy mar kera kod party mar UDA ok dhi bedo mayot. We wish him well. Apenjo agenda mane mochungne apart from William Ruto. Mago mana moko kuom ote manya kwa Ramogi jong chwalo no akariga no mondi bende wacho no yo makare wacho ni Gashagwa wacho kata timo onge adiera owe pimo wiji nikech ong'iyo gi miriambo koro owuondo jogo madwa luwe mago moko kuom ote manya kwa Ramogi jong chwalo no Nduku wachimo gi kawatieko mana mapiyo piyo ingiso ni thuolo marosi rum in fact wan mana gi dak achiel kende ingene Joyce yo matendo ema dwani ka una dile ba nige jo matendo gi ko gi nono gi bro band their fingers kama gi bro dhiyo onge iwinja you must identify gimodwara achieve telo kiema solve solution mapping jo matendo solve solution mapping guparo maber omiyo gimaro na wache ni jo matendo masani unyalo participate kilo progress but okocho no nyakutel sama progress donjo koro gini notion wa euro walosuru piny mondo piny obed makare mondo generation mabiro odhi otim gima duong koro generation mabiro kabiro timo gima duong it will help us to solve this country mogik Nduku omiyan gima nyalo kwayo anadwana ni minister nitie grube mang'eny mabiro wuok ke gima ne ni gazette kani oken gima ber for the future of this country. And before Kanye Pogigolo know this, you know, we so interrogate all leaders ma gangs here. Why are they operating in that manner? So for future, acquire kichundu ukonyo wangeyo gik ma weakness ma government golo. Koro government with you be paying, this is not good for the country. Pero kama na yenya. Omiyo katana PS, go Minister Mari Internal Security, let them go and sit back. Mark and give my bed for them.